Omiyo seche ma janyuol konyo nyathi kata japuonj konyo nyathi mondo oyier courses, nyaka ging'i weche ma kamagi. To seche ma koro wadwa ng'iyo ni to ere course ma koro ang' nyathini mondo ang' otim. Ng'ama nwang'o A kata A minor kata B kata B plus biro yudo courses mabeyo sana. To luwore gi kaka nokalo subjects miluongo ni cluster points. Koro idhi ng'iyo ni to cluster points, subjects midwaro ne course no perform e nang'o. To kuom grades ma nyithindo nwang'ogi, nitiere grade ma chik oyie ni mondo nyathi odhi e university miluongo ni C+. To ng'enyne inwang'o ni ka ng'ama nonwang'o C+ aggregate grade odhi e university, to courses ma gidhi giyudo gin courses ma nwang'o tich godo tek. Gin courses ma mondo chiemo nwang' kama indike kata konwang' konya tiyo kod entrepreneurship tek. Emomiyo obed ng'ama nwang'o C+, anyalo jiwe ni kaponi ok pek ni ahinya to tima diploma odhi e TVET courses miwacho ka. To kata mana grades mamoko gi inyalo nwang'o ni yes ikali nwang'o B+ kata mana A minor, to cluster mar gima ni dwaro to ki qualify ne e university. Ka mano timore to ne gibolri abola kendo ichak iduog itime TVET at diploma level. Kendo kisetime TVET, bang' mano ibiro ka kendo kori qualify mondo itime degree, maka nidwaro degree kendo inyalo time degree. Kendo ndalo mang'eny ka ng'ato omo gi piny kamano to koro degree dhi kawe ndalo matin, to chako bedo mana gi degree manodwaro chande, to koro bedo kode gima nodwa timo mok ni owe moko time nikech ne ok qualify. Emomiyo bedo ni ng'ato nwang'o A minor, B+, o qualify ni university ok ochuno ni nyaka odhi e university. Onyalo dhi kata TVET modhi otim diploma nikech kinde mang'eny inwang'o ni yes o qualify the university, to kata kamano